Nyime en ni Oganda ikwayo mondo ket arita makare ne jodongo mapachoka kaluwore kod sand magikale kinde ka kinde. Jodongo mapachoka osebedo kakale akwede kod sand mitudo kod ywaruok mag lope e kind mamoko. Magi owuok e nyasi mar Dhialo odiechieng jodongo motimore Marani e kaunti ma Kisii. Watudore gi Crispin Otieno mamiyowa mathoth e wi chenro makamano. Crispin Otieno, kaponi winja inyalo nyisowa ni in kanye to chenro no nochakore sadi to wageno no bro rumo sadi machiegni Crispin. Milton managa kiwacho no anya winji kata ko ni antie kama koko nitie matina ahinya kom jogo ma timo jogo ma miel kendo lombo wang' welo kama wantiere e pap mar skund primar mar Nyagonyi e gwenge ma Marani e kaunti ma Kisii. Odiechieng' ma kawuono en odiechieng' ma isidho kata iyango jodongo kata mong'ere kaka International Day of Older Persons. Gino timore e gweng'ni ma Marani kendo odiechieng' ma kawuono iparo mine ang'wen ma jodongo manyiche ma higa mokalo ne owang' kod jopiny kiwacho ni gin jojuogi. Kata kamano en wach ma ne okelo ywaruok maduong' ka nyaka sani nitiere jogo mane omaki kaluwore kod wachno kendo pond jogo motelo ne riwruoge moyango ratiro mag oganda osebedo ka nitiere ong'ala manyime mar neno ni eti familia mag jogo manyiche owito jowetegi oyudo resruok kaluwore kod gino manyiche otimore higa mokalo. Kata kamano adwa ni mondo achak loso kod jogo ma ochopo ka mawuok e gwenge mopogore opogore giler mana ni odiechieng' ma kawuono nyasi ni en nyasi ma nyiso ang'o kata obedo ni jodongo osebedo kakale tabu mopogore opogore. Karibu katika runinga ya Ramogi. Utatuambia unaitwa nani, kisha siku hii ya leo tunapoadhimisha siku ya wakongwe duniani, hebu tuambie wakongwe wana kila sababu ya kutabasamu kutokana na siku hii. Asante sana. My name is Dhialo Jodongo. I'm the country representative for Helpage International in Kenya. Today we are gathered here in Marani sub-county of Kisii County to commemorate the UN International Day of Older Persons. This is a day that's commemorated all over the world to highlight the contributions that older people have made in society, but to also highlight the challenges that older people face. We cannot run away from the fact that in spite of the strides that we have made in the positive direction towards safeguarding the rights and well-being of older persons remain neglected. Older persons are abused. For example, on these grounds last year, 4 women were lynched on accounts of practicing witchcraft. So today the national celebrations are here, so then we are able, one, to sensitize the community on the plight, on the challenges and problems that older people in this country face. And secondly, we are also using it as a platform to advocate with the government at the national level and at the county level to ensure that they create an environment that enables older people to build their resilience. In fact, the theme for the day is resilience building for older people in challenging times or changing times. As you may all be aware, we are just emerging from the ravages of COVID-19 that affected older persons most. We are also just emerged from an election that did not prioritize older persons. And thirdly, Kenya and other countries in the Horn of Africa are facing one of the worst droughts in 4 decades, and older persons are the most affected. Thank you so much. We also want to speak to this other lady. Utatuambia ningiko rwanya wacho delo enyiswa ni ilongini nga alafu odiechieng' maka wuono ni nyasi ni enyisa ngone jodongo mawuok e county ma Kisii kod Kenya mangima. Nyinga Esnas Nyaramba, Nyar Kisii, ana human right defendant matiyo e Kisii, Nyamira kwend gwenge mag Migori kod Homa Bay. Odiechieng' maka wuono wa celebrate odiechieng' mar jomadongo e worldwide, and in Kisii kaka last year dwe mar 9 kadhiro dwe mar 10 nitie mena ng'wen manonegi e uwanja maka wuono wachung'eni.
ni negin jojuogi. And kanwa follow up wayudo ka jogi mostly negilaro puothe kosedo ka ng'ato maybe ne dwa teri titamori koro ntie anyuola mostly manomiyo negi. Koro newacho ni kaka kawuono en odiochieng' ma celebrate jomadongo nyaka wabi ka mondo wawuogi jogi mondo wanyisgi gimomiyo en maber mondo irit ng'ama ng'ongo. Ng'ani en ng'ama nigi gweth kose en ng'ama nyalo miyi a lot of lana. So at the end of the day, wang'iyo ni jomadongo manie gweng' gin ji adi, ka gin jok ma ok nyal timo kaka wadwaro, ere kaka inyalo konygi mondo gitim kaka wadwaro, ere kaka inyalo konygi mondo ka en luok, nikech ei Kisii mostly ni kineno ka jaduong' moro osechopo higni moko 70, 80, ng'ani ok nyal wuotho kende, ng'ani ok nyal luokore, ng'ani otar, iwacho ni mano jajuok. Koro kotar kamano, miye sabun, miye mo, emomiyo kawuono wabiro gi sabun gi mo gonget, ni miye uru gimo nyalo umorego, miye uru gimo nyalo luokorego, gi chiemo nyalo chamo mondo en bobed gi ngima kaka ngima mar ng'ata ng'ata. Mar ariyo, kaka government mar Kenya wagwero kamano nikech this is the first meeting we are having in Kisii. After now we are involving Kilifi and Kisii because Kilifi also gin nek mang'eny sana mar jomadongo. Koro kotimore kama in Kisii, next year wanyalo tero Kilifi mondo wawuo gi jo Kilifi be ong'e ni rito ngima dhano en gima ber kendo en gima long'o nikech kirite to kiny en be onyalo mi gweth madhi kata for generation kosedhi. Koro kiking'e ni anan ka kiny in be kawuono in wuoi, kiny in dayo moti. Koro wagone kamano ne sirikal ni gima gitimonwa kawuono wagone giro kamano kendo wawacho ni ka sirikal nyalo to gimed be dhi e gwenge moko not only in Kisii but gwenge moko be dwaro kony machal kama, gwenge moko be dwaro puonj machal kama mondo ng'ato ka ng'ato puonjre, ng'ato ka ng'ato ong'e kaka wadhi rito jodongo moko. Erokamano. Mano esnas nyar Kisii mewacho dholuo ahinya. Mane kaka iwinjo no kamane kaka weche chalo e gwenge gi marani kendo ang' bang'e kanyo ang' wanyisu gigo matimore. Ntiere nyaka Paul Kagame mane dwaro kom president Mathuru ka en bedo chopo ka ang' winjo ne nowacho ang'o kalore kod odiochieng' ma kawuono miyango ratiro mag jodongo e Kenya mangima kendo e piny mangima. Kata kamano ang' naduoknu e studio Milton mondo wadhi nyime kod weche manyien ma kuonde mamoko. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom report